Ero kamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV ni chieng mar tich adek dwe ndalo 22 dwe mar abich gana ariyo gi 24 nyakwara mogi odhiambo ni an kae lo Trevor Ombija en nyakwar guok an to kwar wa oken le kata kamano adwa ni mondo kora arwaki ni machiegni weche manyien kokalera mogi TV weche manyien mag ng'ich welo odhiambo ma kawuono kamoro moro ma intie bed thuolo kendo ndikna e nambari 360 ka imiya pachi. Facebook en Ramogi TV Kenya, YouTube bende en Ramogi TV Kenya kata mbui mar X @Ramogi TV KE. Nyinga en George Bati. Bende parni koromo sa adek wang'e to wadhi bedo kod twak mar buch jopiny ma bende angne taye kod Trevor Ombija wuon. Wende gin Martin Ogendo kanyakla kod okil Willis Otieno. Gibiro bedo wende Trevor koromo sa adek wang'e otieno ma kawuono e twak mar buch jopiny ma ineno kanyo nyakwara mogi kanyo tingo Martin Ogendo ma en jatend Green Congress Party kanyakla kod Willis Otieno ma en jalup jatend duond bura mar Safina Party. Gidilose weche mag siasa mag piny Kenya kod kaka kwan siasa sani koro cherore e dhojo siasa mopogore pacho ka. Mago twak mangne bina achiel kachiel e weche manyien mag imore e kinde mag buch jopiny. Mokwongo gi sani to wayud thuond weche. Seneta Okiya Omtata ochwalo muredo ka okwedo chenro mar kawo jopiny wi paro mar chik mar omenda mahigani. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua koro yango ni omanyo jatend piny machon Uhuru Kenyatta mar keto winjruok kod kwe e masawa mar Kenya. Yamb kalausi ma otisi ni iali ofuto Kilifi kendo kelo tho mar ji ariyo. Arwakini machiegni nyakwara mogi jaloko mara iluongo ni Wilson Ochoka kaka nanyisi nyinga en George Bati ane lo Trevor Ombija. Machiegni Seneta Mabusia Okiya Omtata koro dhi do ka odwaro ni mondo do ochung chenro mar kawo pach jopiny e wi paro mar chik mar omenda mahigani. E bura mochwale do ma Milimani Nairobi, Omtata koni chenro mar kawo pach jopiny gie sani dhi ataro mar lai moketi e loso bajet mar piny. Okiya Omtata kod jal magi mako godo bura Eliud Karanja Matindi oseod bura mamalo kuom chwalo pach chik mar omenda e od bura kapok opuodh twak motenre kod kaka iloso bajet e hik omenda mag 2024-2025. Twak e wi paro mar chik omenda ma 2024 osekelo liet mar siasa e pacho ka jotelo kod moko kuom jopiny osenyiso luoro ni pach chik omenda no dhi medo osuru ne jopiny. Kawasuru nyakwara mogeni jatend piny William Ruto jiwo johala mag pinje ma oko mondo ti maber gi winjruok mosebet e kind piny Kenya kod piny Amerika kuom higni 60 gie sani. Kolose twak mane ogolo ne jotend kambi mar Fortune e boma ma Atlanta, Georgia. Ruto yango ni nweng'o biro bedo maber ahinya e ohala mag teko udi, gik mag pur kod tiyo gi yore mag mbui. Ma en winjruok ma otenore kod kido ma pinje ariyogo osebedogo kaka demokrasia kod thuolo mar timo ohala. BPO, business process outsourcing, call center. They've got an abundance of talent, college-educated engineering talent that's looking for really... Kenya has done very well attracting venture capital to startups, but it continues to fall below its full potential in promoting foreign direct investment. We worked together last year to reform laws that previously discouraged foreign direct investment in tech and business process outsourcing. But Kenya is also going to make similar reforms to encourage foreign direct investment in energy, mining, and green manufacturing. On taxes, Kenya must have a consistent and transparent and fairly administered national tax policy to attract and retain foreign direct investment. Our focus is on transformative and inclusive growth, anchored by invigorated productivity at the bottom of the economic pyramid and driven by strategic investment in key sectors in our universal healthcare space, our food security expansion program, our agro-processing, affordable housing, the micro, small, and medium enterprise space, and of course, our
digital infrastructure. We are committed to attracting significant foreign direct investment by creating a stable, transparent, and predictable business environment. Kawang'iyo weche motendore kod weche mibadhi ni duol mochung'ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ochako nonro ewi mibadhi ma itudo kod jata tije e od thieth maduong' ma Kenyatta National Hospital Dr. Evanson Njoroge Kamori. EACC oseyudo chik mamiyo gi thuolo mar ng'wonyo omenda mokane bad bengi ariyo mag Evanson Njoroge. Kaluwore kod EACC, jata tije mar od thieth maduong' ma Kenyatta ne ogajo omenda maromo $634 manoketi ne gero kar loso muya mar oksijen makonyo jotuo. Bende itude kod ketho mar tiyo marach kod ofis, yudo mwandu e yo ma ok ler kendo chiwo tenda ataro mar chik. Chik mowuok e doho bende miyo duol mar EACC thuolo mar nono kaka Dr. Evanson Njoroge ne oyudo omenda kochakore higa mar 2019. Kodhi nyime ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango ni gisegoyo okang' e lwenj kedo kod mibadhi ka e kind higa 2018 nyaka higa ni giseduoko maromo $47.9 magin mwandu manoyaki gi jomibadhi. EACC bende yango ni giluwo ndach mwandu manengone nyalo romo $40.7 mantiere lwet jomibadhi gi kindeni. Apisa mag EACC oyango ni pod giketo nyong'ong kendo maino mar tieko buche maginono nyaka e thuoloni. UNODC in Eastern Africa, the people we serve. And sometimes I think we have the pretty time shows that there is no. The Secretary of Government was asking, why do people go corrupt? The assets traced by the Commission during that period is worth $362 million. On top of that, the EACC is currently pursuing forfeiture of corruptly acquired assets worth USD 308 million in various courts throughout the Republic. 2, the assets recovered and surrendered back to the public is worth approximately USD 211 million USD. The Commission also during that period averted the loss of public funds approximated at 296 million USD through proactive investigations and disruption of corruption networks. This initiative has borne tremendous gains as the numbers of clean and qualified audit reports rose from 33% to 64% in the last year alone. Penjo mathoth medo nyuolore ewi pesa ma piny owacho tiyogo e wuoth jatend piny Kenya ma odhigo e piny mar Amerika. Kweth ma keto piny owacho tesre seyo nengo mamalo mar kodesa ndege kendo ting'a pisans mathoth mag sirikal ka odhigo e wuodhno. Kata kamano piny owacho to seyo ji ma penjo nengo wuodhno ka jawachelo sirikal Isaac Mwaura wacho ni limbeno dhi kelo ber mogundho ne Kenya maloyo nengo ma ochul mar wuoth. Walter Nyambaga miyo walero. Limbe makende mosegoye mbaka. Limbe mar jatend Kenya William Ruto e piny Amerika mosani osenyuolo penjo mathoth ewi osigo ma limbe no biwo e aguch Kenya. Bete mar piny Amerika pacho ka ogolo ler kendo chikore gi chien ni gin ok gichulo ne Ruto ndege mar joka ruoth mar Boeing 737-700. E barua maramogi TV chwoyo wang'e, jawache lombete mar Amerika Andrew Veveros okoni Amerika ne okawo ting' mar nengo wuoth mar ndege motigo kod jatend piny. Ndege no mar 737-700 yangore ni omuonyo chudo mar shillings milion 2.4 kuom sakasa manyiso ni wuoth mar ndege no kende kowuok Nairobi nyaka Atlanta, Georgia machwe nyaka Washington DC owinjore omuonyo omenda maderom shillings milion 200 dhi gi duogo. Nyadhi kod lach mar ndege no yango ni emomiyo Ruto ok otiyo kod ndege mare mar Fokker 70ER. Jatend piny William Ruto nyocho chopo Atlanta, Georgia wuok tich mar saa 11 modhiambo seche mag Afrika ma Ugwe ka en kanyakla kod jodito mag sirikal kaka jatend migepe to kod migawo mar weche ma oko Musalia Mudavadi, jakom riwruok mar Governors Anne Waiguru, gavana ma Machakos Wavinya Ndeti
gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa, to kod jalos tuke malombo jopiny Eddie Butita e kinde jok mamoko. Matimore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna koro dwaro ni mondo sirkal opedhie lela bajet muti godo e limbe mar Amerika e kinde mathoth mag jotije counties to ywago osara mar dweche buora mapok ochulgi. I want to move and ask my fellow leaders in the Senate and in the National Assembly to launch an inquiry into the Asla Jet Season 2 to find out who approved this expenditure. Kenya very proudly just a few years ago launched direct flights from Nairobi to New York, flying directly into JFK by our national carrier Kenya Airways. We are very proud of that airline. I don't know why the president would not take advantage of that direct flight to fly into JFK. Jawachi lo sirikal Isaac Mwaura to dok ne sirikal kendo dunyore kod jogo matemo penjo kit kwan mag pesa Baruto tiyo godo e wuodhe ma Amerika. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koromogi mano kwano mapodi goyo. Ji medo go kwano mar yudo duoko ni to en omenda maromo nade. To kakoro pim kod gima libe no biro kelo ne jo Kenya bende biro bet marom koso biro bet mapiny kata moingo mano. Yuto mag puothe omedore pacho ka gata mala biriyo e higa mar 2023 kipimo kod higni 3 mokalo. Kama bende okelo medruok kwan omenda ma piny Kenya oyudo kokalo kuom yuto mag puothe. Kata kamano kwan rech ma iluwe nembe ma pacho ka to dok piny. Ma en kaluwore kod report mogol kod Kenya National Bureau of Statistics KNBS ma bende oyango ni piny Kenya nokelo mauta matin e pacho ka higa mar 2023 ka bende kwan jogo ma otudnegi teko mar sitima e miechgi bende odok piny. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ripodno ma ogol gi duol matimo nonro e pacho ka Kenya National Bureau of Statistics onyiso medruok e yuto mar puothe pacho ka gi 7% higa mar 2023 ka medruok ma kama pok none pacho ka higa mar 2019. Pur mar chayo kelo omenda mar siling bilion 176.3 higa mar 2023 ka ipimo gi siling bilion 156.7 e higa mar 2022. Niang' no kelo siling bilion 34.1 higa mar 2022 ka ipimo gi siling bilion 28.4 mano yude higa mar 2021. Yuto mar oduma omedre ka oya siling bilion 7.9 higa mar 2022 nyaka siling bilion 11.3 higa mar 2023. Maua okelo yuto mar siling bilion 153.7 e higa mar 2023 ka ipimo gi siling bilion 147.1 e higa mar 2022. Yuto mar chak bende omedre ka oya siling bilion 36.8 e higa mar 2022 siling bilion 41 e higa mar 2023. Kata kamano yuto mar kahawa to dok piny gi siling bilion 7.4 nyaka siling bilion 19.9 e higa mar 2023. Kenya National Bureau of Statistics oyango ni kwan rech ma iluwo e pacho kae odok piny gi 7.1 ka oya e tan 173.7 e higa mar 2022 nyaka tan 161.3 higa mar 2023. Yuto mar rech bende odok piny gi 2.9 nyaka siling bilion 35.9 e higa mar 2023. Report no bende yango ni 9% mar piny Kenya emani kod bunge kod yiende kata 91 onge kod bunge kod yiende. Yuto mar mwandu ma igole bwolo odok piny gi 4.3 ka oya siling bilion 35.2 higa mar 2022 nyaka siling bilion 24.2 higa mar 2023. Yuto mar mwandu mar nyinyo mag titanium odok piny gi 14.3 ka oya siling bilion 28.3 higa mar 2022 nyaka siling bilion 24.2 e higa mar 2023. KNBS bende oyango ni mwandu mag petrol ma ikele pacho ka ne odok piny e higa mar 2023 gi 27.6 nyaka tan milion 4.3. Kwano ganda ma otudnegi stima e miechgi odok piny ka oya megawatts 3,321.3 e higa mar 2022 nyaka megawatts 3,243.6 e higa mar 2023. Dwaro mar teko stima e pacho kata omedre ka oya gigawatts 12,985.4 kuom saa ka saa higa mar 2022 nyaka gigawatts 13
423.6 kuom Sakasa higa mar 2023. E higa mar 2023, atamalo 83.4 mar teko stima ma itiyogo e pachoka ne olosi koya kuom mwandu ma itiyogodo nyadinwoya kata renewable sources. Ka higa mar 2022, atamalo 85.4 mar teko stima ne olosi koya kuom mwandugo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Yueyo marwa mokwongo nyako Ramogi weche manyien mag ang'ich welo ema koro wachopeni. Wadane mondo wakawa yueyo moro adundo to nikech kwayi ni mondo indikna pachi wang'iye moko kuom jogo ma ndiko naka. If not in Ramogi, where else? Samuel Ochanda Oyucho mar Seme Kombewa wacho ni you're watching news, but what is astonishing me is the issue of finance bill. Kenya is economical that makes people do talk by themselves. Okay, mano kizungu kubwa kanyo. Mano ulungo ni Ochanda Samuel Oyucho mar Seme Kombewa wacho ni wach mamako dhoge kata mabende miyo en bende wuoyo en wach mar twak kata pachik mar omenda mabende koro miyo oganda wuoyo kendgi. Ji penjore penjo. Abiola Chief Janyang'oma Kogelo en Ramogi TV maler ahinya. To limbe Ruto loka dhi konyo Kenya gang'o? Mano penjo ma openjo Lawi Wuod Adore kantiere Rinya nene yo makare ahinya kod gin gi jodalagi tetete. Sara Singa wacho ni en bende en nyakwar Odongo ma wang' neno West Kanyamkago mor gi Ramogi TV. Kendo Wood Migori an kodi aneni ma fine. Fine, thank you. Okay, erokamano ahinya. Wilberforce Otieno ma Wood North Kanyamkago wacho ni aneno ang'ich welo kendo antiere boma ma Nairobi ayie kod Senator Okiya Omtata. Wan bende kaka Nairobi young professionals from Luoland waseloso documents magwa gin tayari. Kiny wadhi e doho mar kwedo finance bill 2024. Okay, Azimio should focus on serious issues that machando jo Kenya. Wacho ni wach ndege ma Ruto tiyogo to sani tok nyal konyo jo Kenya ahinya. Ging'iya ni gik manyalo miyo piny Kenya bedo gi lokruok mapiyo kendo maroya. Gikanyo bende nyako Ramogi madak kwayi ni mondo yie na dhi gide yueyo ka duogo pod an gi weche mamoko manyien. Weche manyien mag ang'ich welo mana ka e Ramogi TV. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. This is an answered prayer. Nilipiga magoti ndio nitafuta hii hela. Kuna machallenges tu unaweza kuwa na maisha, alafu kumbusti biashara. Unajua biashara zilishuka after corona. Yeah. Wameru wote mahali mnaniona, Wakenya wote, jaribuni hiyo namba *487*3#. Mutafaulu. Unapata 1,100 Kagendo. Na unapata pia gift hamper. Ukienda nyumbani wasalimu wote na uwaambie kwamba wajaribu, manake you never know, Jumatano ijayo labda kutakuwa na mwingine kutoka Meru hapa. Sikiza chapa, ushinde. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life.
To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Sitima en adundo magoyo remo mariembo dongruok mar piny. To bende Uganda yudo sitima kaka dwarore. To be in kod nyalo mar chulo nengo sitima. Kuku mar wach biro ni chieng' tich ang'wen ka wang'iyo chal sitima e Kenya. Kuku mar wach koriwore gi Kenya Power mane bwo migawo mar teko kod modhi. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Gima nomiyo abedo gi mijingo mar donjo pur mar oganda ni en ni naneno chandruok mane jogewa nego to gi chiro mane nitiere gi dwaro mane nitie mar soya. Bang' wuok e yweyo matin no nyakoro mogi wadhi nyime gi weche manyien wadonje motenore kod weche mag thieth. Riwruok mar jolony ma pimo tuoche miluongo e laboratory miluongo ni KNUMLO obago ng'anyo nyaka apise mag migawo mar thieth e boma ma Nairobi kama gichwalo ywak margi ka gidwaro mondo piny owacho obed kodgi piny e twak maneno ni nitiere lwasi makare mar tich. Jakom mar riwruogno Nicholas Odipo oyango ni gidwaro mondo migawo mar thieth kod riwruok mar governors opwodh riwruok margi ka giwacho ni mano en ratiro margi. Bende omedo jiwo dwachgi mar mondo ndik jolony e yo ma ongirore. Kawuono en odiechieng' mar 50 e ng'anyo mar jo KNUMLO. Ne wadwa ni mondo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha mondo osign kodwa gimi waluongo ni recognition agreement. To sani ndalo 50 ka wan e mgomo, Susan Nakumicha otamore bedo kodwa piny mondo wasign gini mondo jowagi odoge e tich. And that's why we are telling our members that we are not going to go back to work unless we have had a discussion, we have a well-structured return to work formula and our recognition agreement signed as an irreducible minimum, because it does not need any resources to sign a recognition agreement. Ji ma odak kod ng'ol mopogore opogore pacho ka koro dwaro mondo mi kal paro mar chik marito ratiro margi kaka nopwodh kod jotend migepe higa mar 2006 to nyaka sani parono pok okete chik ma okal kaka chik mondo tie pacho kaka Judith Omondi lero. Migawo mar tije kod rito oganda e riwruok margi kod kambi ma ok mar piny owacho mar Cheshire Disability Kenya ochako chenro mar kawo pach ji mane kod ng'ol e pacho ka motelo ne chwalo paro mar chikno e od bura ma Thurka. E kwan bilion 8 mar ji duto manie piny mangima, atamalo 15 gin ji man kod ng'ol ma opogore opogore. Kaluwore gi duol matayo thieth e piny mangima WHO, ji man gi ng'ol omako atamalo 20 mar ji ma odhier moloyo e piny mangima. Joma mine otelo kiluwo gi chuo, ka e kwan ni bende atamalo 80 wuok e pinje ma pod dongore. E Kenya ka, ripod piny owacho mar census ma higa 2019, ji man gi ng'ol okawo atamalo 2.2 mar ji duto e pacho ka. Bende ripod piny owacho e Kenya National Bureau of Statistics yango ni atamalo 90 marudi e pacho ka ng'ol kelo e midhiero e achiel kata moro. E higa mar 2006 ne ochak chenro mar loso chike mabiro bedo kata yo kendo rito ratiro mag ji man gi ng'ol e pacho ka. Paro mar chike gi manyaka kawuono pok opwodhi ne oketi e kidienje ma opogore opogore. Kawuono piny owacho ochako dayo pach jopiny e counties ma opogore opogore e wi paro mar chike gi magichano chwalo e od bura mondo mi opwodhi.
watemo gima pok waneno ka gitemo ni seche magikelo document gikelo tese gi mondo mi wasom to ogi paro ni onego beni ilose in braille en ma joma ok nen nyalo somo cha mano pok giparo ga mondo mi gitim nyaka nene kata wabe temo ga ni mondo wapus mondo gitim no mano to pogne giparo nyaka nene kata kawuono bende waneno maka the same thing otimore kendo. And more so, which was very key, is about identification and diagnosis. That came out very key in the Act. And despite the fact that the Act had a few gaps that we feel they are going to be amended by the memorandums that we have given today, it is exhaustive. Ka opogore gi chike ma iloso, jokedo ne ratiro mag ji ma ong'ol dwani mondo piny owacho oyango kwan mar ji ma odak gi ng'ol chakre nyithindo nyaka jomadongo. Gik mag tije atamalo ka wang'iyo constitution mag guidewa kaka Kenya onego beni wabedo gi atamalo at least 5%. To 5% ni iyudo ni ati gima nwawuoye kawuono ni kolingana gi oboke ni bende nwang'iyo ni 5% ok osebedo achieved, yani pok wachopo. To gima onge kendo onge data maber manyalo wacho ni sani joma nigi ng'ol mosendike tije mopogore opogore gin 1 kata gin 2% kata 3%. Riwruok mar rawere man gi ng'ol e pacho ka bende ogolo oboke madhiro jod bura mondo miyo migi thuolo mar bedo gi chike mabiro rito ratiro mag-gi. E oboke mar rawere gi gikoni kinde mathoth kaka rowere ma ong'ol ok giyud somo kaka jopuonjre mamoko, ikalia kweda ipogogi kaluwore gi tije ma ichiwo e pacho ka bende lwenje mag kit chwech kinde mathoth hinyogi. E oboke no bende gilero ni kata bed ni rowere man gi ng'ol owinjo dhi e skunde kaka jopuonjre mamoko, skunde go onge jopuonj ma olony ka bende gigo puonjo jopuonjre ma ong'ol bende onge. Judith Omondi, Ramogi TV. Duol mochung'ne kuonde tiegruok mag tije lwedo oyango chenro mar chwalo Siaya Institute of Technology nyaka e rang'iny mar National Polytechnic ma kaluwore kod director ma ochung'ne duol ma ochung'ne kuonde tiegruok mag tije lwedo e gwenge ma Nyanza John Wamai koloso e kinde mane gidhialo nyasi mar higni 100 mag kuonde tiegruok mag tije lwedo mineno ni TVETs. Wamai wacho ni chenro ni biro jiwo rowere mondo mi oriwre kod kar tiegruogno. Chenro no bende biro konyo rowere yudo lony mar chako tijegi giwegi. Japuonj mochung'ne kar tiegruok ma Siaya Institute of Technology Daniel Randa okwayo sirikal mar kaunti ma Siaya mondo osir chenro mage kaachiel kod jopuonjre mawuok e gwengego. The direction in the Ministry of Education, State Department for TVET that we have taken is to empower the youth through training with appropriate skills which are required by the industry. Looking at that, we have decided that Siaya should not be left behind. And recently, we promoted Siaya Institute of Technology to Siaya National Polytechnic. The country has changed its agenda to ensure the youth are empowered with desirable, manipulatable skills for this 21st century so that they become very compatible, very competitive, and very employable. TVET was started actually as a measure to look at the population, to check the population that is growing, and most of our children did not have employment. So the issue of employability is something that has to be addressed. TVET is addressing it, and the county government is also addressing it under vocational training units. Koromogi osiepa manie ng'eyano iluongo ni punda, jomoko bende dende ni kanyna, to moko bende dende ni ongui. Jal ma bende konyo oganda yore mopogore opogore ahinya to mago mag ting'o osigo. Kwan mag punde pacho ka koro dok piny nikech medruok mar tim mar jopiny yang'o punda mondo giyud ring'o kaachiel kod pien. Kaluwore kod kwan mar duol mar KNBS ma 2019, kwan mag punda nodok piny e thuolo mar higni 10 kuwuok punde 1.8 e higa mar 2009 nyaka 1.1 e higa mar 2019. Koromogi Joyce Oduor luwo wach mar nonro makama kendo miwa ripot. E gweng'ni ma en Karau, Kajiado East, wakeni gi obede grube ka gilero kendo pako kaka punda magin godo osebedo ka konyogi. Oganda dhot jo Masai kinde mang'eny ong'ere kaka jopith mag dhok,
diel kod rombe. Kata kamano, sani koro gidonje pith mar punda manyalo konyogi e ting'o zigo maggi. Gwenge gi thothne nitiere nok mar pi, to kuom mano punda konyogi e ting'o pi. Nahimiza vikundi vyote huku Kajiado County, haswa wanaokuwa na punda, mtunze punda daima. Mhakikishe punda amekunywa maji vizuri, amekula chakula, nyasi, na pia mnaweza mpatia chakula ingine ambayo itampatia nguvu, na anapobeba maji msimbebeshe mitungi ya maji nyingi. Kabla hii pana ijachimbwa hapa, tulikuwa tunachota maji Makueni, na pikipiki akiendea maji Makueni akifikisha hapa tunalipa shilingi 100. So wakati tulikuja tukalisha punda, maisha ikawa si ngumu, kwa sababu mimi nikitoka, ingawaje nitaenda mchana mzima, lakini sitatumia hiyo pesa mingi. Ninaenda na punda wangu, na jioni nitarudi na maji angalau nikae siku 2. Thoth minegi kawuono kelo punda gi kae mondo thiedhgi kendo giyud puonj makare ewi kaka ginyalo rito punda. Jolony weche mag jamni kod jogo makedo ne ratiro mar punda wacho ni kata obedo ni sirikal nokumo yang'o punda, jomoko podi yang'o punda kendo uso ringe ne jopenya. Tuko na habari ya kuwa punda wanauzwa, saa nyingine wanachinjiwa kwa msitu, na hiyo ni hatia, kwa sababu uchinjaji wa punda na uuzaji wa nyama ya punda ni haramu katika nchi yetu. Watimo thieth manono kuom pundni, wamiyo punda yadh njokni, wamiyo punda yadh okuodo, kendo waluoko adhola. Mago matuo bende wathiedho. Tim maundu mar yango punda mane sirikal okumo thothne timore gwenge ma Kajiado, Nakuru, Kiambu kod Naivasha, kama jopiny geto yudo pien punda magilieko ni chiro mare nitiere piny China. Teo waseneno ni punda osebedo kiyang'o i piny ka kitero i piny ma China. Imiyo kawuono wacho i theme marwa ni preserving donkey species in Africa. Eni wanyalo timang'o nyaka mondo jamni ma punda ni kik tieke, kik orum. Emomiyo kawuono waimiza mondo jiduto otem rito pundegi. Jopiny koro nyis mondo beda kicha kendo chiw arita maber ne punda maggi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Wang'e motenre kod weche mag ohala nyakora mogi bang' wuok e midhiero makoro omako kata ong'ong'o wang'gi ne punde mathurka. Tend boda e kaunti ma Homa Bay kata boma ma Homa Bay ogolo ywak kalure kod kuo mag apiko mamedore gi monje ma itimo ne joriembo mag apiko matiyo e bomano. Monje ma giwacho ni dhi hinyo sekta no mabende ma ondiko rowere mathoth e kaunti ma Homa Bay. Giwacho ni e thuolo mar jumbe 2 mokalo gisewito apike maromo 6 e lwet jonjore mawuondore ni gin jo customer, njore matimore ahinya e seche mag otieno. Jo apiko wacho ni tiere jowetegi moko 2 mabende osemonji ma ohiny marach gi jo maundu mane omonjogi ma ochwe omayo gi apiko e kinde mane gine tijegi. Giliwo to gikwalo pikipiki. Recently ne gikawo nyathi moro iluongo ni Nicholas Ochieng, noter gi rodi. Nyathi nochuo ng'ute ka gi pala makoka nwagolo osiptal. Joma notimone kamano pok wang'eyo. Ma piny ru kawuono gichagi kawo ng'atwa moro noter gi rodi, gidino ne gigolo ne pala gidach kwego. Koro opimo ngimane gi pikipiki, wedo ka ngimane important, oringo we pikipiki. And wawacho gini ma clear. Ni chakre sani kwa bwaido ng'ata mari pikipiki maonge number plate. Obed ni number plate no la tiyo gi abstract wadhi laure kodi e town ka. Kidebo pikipiki mobuki mok mar kala mano godo e kambi, wadhi laure kodi town ka. Nan members ok wadwa town ka. Koro wakwayo jogo ma joboda boda. Kirimo pikipiki nyaki bed king'eyo maber ni jo kuoge gi oseduogo. To wada siemo jo kuoge masano duogo. Ni wamiyo gi thuolo matin. Gichak chon, gichak bano piene gi ya. Omiyo akwayo sirikal marwa ma Homa Bay mondo giwuo wako gi mbende gine kaka taon nyalo bedo e jowa motieno e arita margi. Ywaruok e wilo omuoch e kind piny owacho mar kaunti ma Migori kod jaket mwandu moro moyang kaka Preston Holding mabende koro laro lo maromo eka 0.3 mayando osebed kitiyo godo kaka sitend mar nyamburko marongo kane pok odar sitend mar nyamburko no. Jojuma leronwa. Lono mano osebed kitiyo kaka sitend kata bus park mar geche kuom higni molo 10 kane pok oger ka chungo geche machielo
e boma Rongo koro ilaro. Tarik 16 mar dwe mar abich mar higani, joala e bwo kambino ma ong'ere kaka Preston Holding ne odhi e doho kawacho ni loni mare, kendo doho ne ogolo chik mondo loni ma piny owacho mar kaunti ma Migori dhi e nyime kod chenrogo mag gero kar yweyo mag oganda ma ong'ere kaka Recreational Park. Kik piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod chenrono ka irito kes. Ka gitimo kamano ma gisechungo waka, lakini kontrakta mna omiyo thuolo ka ni bed gi chien rit ang'o, rit mondo wawach ni e yo makare. Ke jana dwaro ang'o, adwaro luwo chike mag thuru waka. Ke chike ema biro konyowa, ok pa mara ni individual. Ka dene en mar sirikal, ang'o omiyo nita gidar ka gidhi bathe kocha. Dak ne gigero stage ka. E seche ma bende koro rito do mondo koro winj kesni, moko kuom jokanyo mag kambni mar ohala odiechieng' manyoro ne obago ng'anyo ka giwach ni kaunti ma Migori dhi nyime kod tiyo kod loni. Wayudo plodni mwaka 221. The former governor Okoth Obado ema nomiyowago. Koro ne wasiko wandiko barupe ne county government mondo gol jogi. Gigolo jogi mos manyaka bang'e to gidhi gigolo gite. Ka gisegolo gite to wabiro ka. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka otele kod apisa maduong' e migawo mar lo e kaunti ma Migori Andrew Mwera oramo ni loni en mar piny owacho mar kaunti ma Migori. This particular parcel is a public land that does not belong to individuals. We have been hearing issues here and there that this particular land ownership is in doubt, and that this particular land, there are specific people who are saying that this particular land is theirs. From the integrated development plan for Rongo sub-county that is running for 10 years, this land has been earmarked for the development of a recreational public park for Rongo municipality. Mwera wacho ni chenro mar gero kar yweyo mar jopiny dhi nyime ka tielo mokwongo en chielo loni kendo keto rangach. Ywaruok ma kamae biro e kindeno ma migawono mar lo e kaunti ma Migori wacho ne gikedo kod jogo matemo yako lopego mag piny owacho. We are aware, we know there are specific cartels who have been disturbing us specifically to do with the matters lands. They work hand in hand even with the people that are working in the county government. They have been giving us a hell of work on how we are supposed to be proceeding in doing our activities. What I want to assure the general public and Kenyans at large is that all land that is public is going to be used for public purposes. Nyaka sani gimerisho ni dono Marongo biro golo chik mane kata ng'eto ka otende kod loni ma ilaro. Do dhi chako winjo kes mar loni tarik 30 mar dweni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 *495# to get Our Father. Make the most out of the rains by storing water with Power Tank. Power Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV-stabilized and double-layered for unparalleled durability. Power Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Power Tank. Feel and chill with Power Tank. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead.
From SC Johnson, a family company. Odonjo weche mag tuke. Jagoro maduong' mar komiti mar Olimpik e pacho ka Francis Mutuku owacho ni giseketo ikruok motegno ne tim Kenya motelo ne tuke madhi timore Paris, Ufaransa giko dwe mar 7. Mutuku ma oloso gi jofwamb weche achiel kachiel kowuok e log tich mar Athletics Kenya osingo ne jong'wech sir kowuok kuom komitino kaluwore kod ng'ur moko mane jong'wech ogolo ni gionge kod kar timo orako maber tok kanolora lap manyayo. 80 athletes were qualified. 2 team sports, Malkia Strikers, that is our women's volleyball team, and Shuja, that's our men's rugby team. Beyond that, we have the individual athletes. First, we have athletics. Secondly, we have swimming, who have 2 slots. We understand that there is a program in preparation for AFCON where they need to have their stadiums ready and they have strict deadlines. We've been given options. The first option is Ulinzi grounds. We are also waiting to have a conversation with the technical arm of Athletics Kenya. Once they qualify, we try and see what can be done. It's about just ensuring everything works for the benefit of the athletes in terms of their experience. Last season we saw Shuja being relegated from this World Series. We've gone through this year with the Challenger, played well won the first one, came short in the second one and didn't finish 5th in the last leg in Munich. The performances have been there, but we're getting now to that critical part where we decide our fate. Tuke mag ng'wech ma yando osebed kawo bagi kod Athletics Kenya ochopo giko mare alap ma Ulinzi Sports Complex odiechieng' ma kawuono. Jaloch machon mar mita 800 Timothy Cheruiyot nolo gi jang'wech ma wendo Alex Ng'eno e mita 800. E piem machielo mar mita 100 Alex Babu ema nobedo jaloch moloyo jong'wech mani kod huma mathoth e pacho ka. Athletics Kenya koro biro golo list mogik mar jong'wech madhi chung' ne Kenya e piem mar Afrika mibiro bagi e piny Cameroon kod mar Olympic mibiro tim dwe mar 7 e piny mar Ufaransa. It is quite easy. The way you've seen, we were so many. It should be supposed to be 8 athletes, but you understand Kenya. So otherwise the race was not easy. And it is a tactical race, of which I'll use it tactically. Nahisi vizuri sana kwa sababu hapa ni home ground. Kushinda mbele ya mashabiki ambao wamekuja kusupport hapa, na feel so proud. Kama ndachaguliwa kwa timu ya Africa Seniors, I think hiyo ndio naenda kujaribu, kwa sababu hii ground ni unofficial kwa IAAF. Huko ndio naenda kujaribu kupush my timings nione kama tunaweza qualify Olympics. Maloyo kocha Prario Magadula osero kwayo mar dwaro bedo kocha mar Gor Mahia bang' wuok mar kocha mar Gor Jonathan McKinstry. Jakom mar Gor Ambrose Rachir owacho ni giseyudo kwayo mawuok Ulaya kod kocha mamoko kod kuom coaches mamoko ma osebedo ka puonjo e pacho ka. Rachir wacho ni gibiro nono kwayo ma oorgo maber kapok gichopo nying ng'at achiel ma gimiro miyo tich mar puonjo Gor Mahia kogalo adhula. Gor oselo lig ma higani kata obedo ni pod gidong' kod tuke 3. Oluongi dhi gocho e tuke mag osiep piny mar Nigeria kochakore tarik 1 dwe mar 8 higani, kama tugo ka tugo ma gidhi goyo idhi chulgi maromo siling 165,000.
giko mar weche manyien mag ang'ich welo dhiambo ma kawuono Nyakuramogi bende par ni weche manyien pod biro biro ni koromo saa 3 e wang'e. Weche manyien mag oimore mana ka Ramogi TV bende biro kelni kod Trevor Ombija. Jaloko mara kuom thuolo duto bedo Wilson Ochoka Nyakuramogi. To kapok atieko ang'iye mana moko ma idiro achiel ariyo moko nikech in kama makamu wacho ni President Ruto koro katiyo hustlers manogone kura. Wan kaka jo Azimio to koro wachungi chien wang'iyogi mano kaluwore kod makamu. Kibonge Wood Game Kambare Nena Makare Rokamanya pray for peace to my school Magongo and also children Arizona Chieng Erokamano from Don Koki mawacho kamano. Odhiambo janamba kapio jaseme wamor kodu kaka uchungonwa weche matucho kendo manyien yo makare. Nyaringa Alfred Oluwa chwinjo Ramogi TV yo makare ahinya erokamano nitiere Kitengela kendo mora ahinya kod Ramogi TV. Odhiambo janamba kapio jaseme erokamano. Kibonge baneno kapod in kanyo kendo emor. Pastor milongo ni Reverend Jojo Yomba Pat Gweng bende nitiere ka kendo wacho ni omor ahinya kuwuok Gembar Sauri omor gi weche manyien mag ang'ich welo. Kao kamano lo jogo mosiro weche manyien ko director mara Bobo Wafula kachiel kod jago picha mara bende kaluongo ni Ben gi jogo duto mosiro weche gi. Nyinga en George Bati, uriti masani.